Number 2, Faith owacho ni ng'anyo ma jowere ng'anyo en makosa. Katiba wa wacho ni ng'anyo en ratiro. Ma kata nanyalo wuok achako picket kachomo mana office of the government oyiena. So long as ni ketho gir ng'ato to rach nikech kaka wan rowere tije onge, ohala kisegero samoro in go andi moro town ng'ato biro ketho mana tamora. Lakini ka nyineno goons manyo bedo organized, those goons were not joma ne genuine mar ng'anyo. Nitie ga gima iluongo ni reaction and action. Koro I think aparo ni ma en tij county kata jok mane nigi runge ka nitie jok mane gimedo mention anto kan jang'ad bura but nitie jok mane giluongo ka giwacho ni oorwa mondo warit jiji. Felix nowacho kae ni wan gi polise moter oko Haiti mar kelo kwe Haiti. Chal ka gima polise ma wan go Kenya ka thin. Momiyo goons bedo kowo polise gi gari, polis ringo to goons oting'o ludhe. E Kenya, ing'e ni wachomo anarchy ma ji wasik wacho pile pile ni anarchy anarchy ni. Koro I just think ni the government ma kata kohinyowa marach onego bed ni okawo control. To control ok en nego ji. Sani fear ok inyal uso ne vijende nikech iwa osewang'. Tho mar Albert litnwa kata kok olit ne jonyuolne onge shida. Wan tho mar Albert litnwa sana. Kendo ka justice pok obedo served, pod wabro dhi e street mar kwayo justice no nikech the only language dhok moro amora ma government winjo ok en dialogue. Ne osetamore chakre nene. Government winjo street. Kendo ka dipo ni ochopo ni that is the only language ma government onego bed ni winjo, ji onego bed ni wuok oko mondo wa demand justice. Nikech in the process, wewe kik ing'ade, in the process mar manyo justice ni, ineno ka chak ginego achiel, gichak gigoyo bunde at a very close range. Nyisa ni kijana mane uso mask, ento notimo ang'o? Koro I think ni police kata nomigi independence margi, nyalo bedo ni jotendgi nigi paro maber mar jopiny, lakini there is a link, nitie bridge moro mokethore ka between the joma chiwo power kod joma chiwo order gi joma kawo order. Nitie link moro ka. Gi fix link no. Nono to pod rowere bro tho, to pod wabro dhi e street mar manyo ratiro. Arwaka ne Remi e twak. Okinyi.